Hinya to sikunde moko kiyie na to akwane mna matin. Bondo Primary School kuma nasome tindi luongo ni Bondo Township. Gobei Primary School manie gwengwa, Baropuk Primary School mabende nie gwengwa, Siage bende nitie machiegni kanyo. To gi Nguka Primary School tiere padri makuru luongo ni Captain Evans. Bende kona ni gin kanye gitimo alam mar dedicate nyithindo to nyagi pidho yien. Magibo nyithindo go bro paro godo ni chieng' mane gichako penj ne gipidho yien. So en kwayo na mar hawe mbe to gi sikunde duto manitie Kenya ka nyithindo duto. Gima wawacho pile pile en ni penj ni duoko mare oken giko mar ngima. Duoko mare okongiso ni mano e kaminyalo. Ma ena mundo temi mondo ng'e ni to ang'o minyalo timo to ang'o mok inyal timo. Toke kanyo nitiere gigo mang'eny, nafas nitie malach ma podi bro dhi mbele, podi bro medori. So kijanyuol to ka nyathi ok otimo kaka ne idwaro to kik ikaw ne ni koro nyathini idwa luonge nyinge. To kata ka nyathi bende otimo maber kaka janyuol, bende kik igo kore ahinya. Mor to ber to kik igo kore ahinya nikech pod odongo ndamo malach nyalo donje wiye. Wich nyalo wil kamano. Erokamano nya Fred. Oyawre nya Victor. Erokamano. Ka ukuchuni to kilose wach mar piny ochunowa omiyo nyaka walose. Erokamano Victor. Erokamano. Yie mondo ariwra gi nyawadwa Senior J mondo mi an bende kaka governor ariwra gi governors wetega mamoko mondo mi ako hawi maber ne nyithindwa duto tema timo penj machakore okinyi makawuono. En gima ok en gima yot mondo mi jonyuol, jopuonj gi nyithindo te tich matek magiseketie makoro ogika magitime penj makawuono ne. Aparo ni odo mana kwayo ne gi hawi maber mondo mi ruoth otelnegi e kinde ni mag penj. Kendo akwayo bende jonyuol kata gi nyithindo sama kamae wacho ni nyithindo ng'ao. Koro ka nyithindo tiko penj to samoro gidok mana dala. Sani en samoro kik wabeti gi mor ahinya nyaka chopa penj room mondo mi kik wabeti gik machalo kaka manyo waneno manotimore e hoho mar Okak ka iwacho ga ni wendo ng'ao. To sama nyithindo timo gik makamagi bende ma jachien jarire. Koro mondo mi nyathi kotiko penj to doka dalo yweyo kendo kinyo chako duogo oyweyo mana kamano. Kok kamano to ambe kiyie na tanyalo kwane sikunde 2-3 moko. Mantiere gweng'wa kachako gi Mogongo Primary School, Misambi Primary School, kaeto abiro nyaka Othoro Primary School, Kotie Nditi School, Maradega, Gotateng Primary School, Kilusi, gi sikunde mamoko te mantiere machiegni Orera, aparo ni gi sikunde te Victor, Kenya mangima kata Kaluo mangima kama nyithindo timie penjo kinyi ni makawuono. Erokamano. Nyakura Mwajwang, ma en mana okang' mar ngima ne jopuonjre wadhi timo penj kawuono. Ang'eyo ni thoth gi sani koro gidich ogiwinjwa mak mane wamedo kwayo jonyuol gi joma ntiere gwenge ma sikunde gi alworo wane kaka wanyalo miyo gi lwasi maber mondo mi gitim penj. En mandala adek, chieng' tich adek gisema na lung'e. Koro wamedo kwayo chife, jolup gi ng'ata mong'eyo ni weche mag somo ema yawo penj. Miuru nyithindo lwasi maber gitim penj nyaka gitiek penj. Kata bang' tieko penj pod gin mana nyithindo. Wane kaka wanyalo tayo gi mondo kik gilware obadho mar penj. Penj sani koro mer jachien kuombo kendo nyalo yudho gi sa asaya kaloro koda weche mochido ma samoro timore nikech wadich kon ngima gi kawuono kon ngima gi makinya koro Mwajwang. Bang' kinde mano kende wadamoke amoka ni mar ma e Kaka Wanene kosen gi wach mwalimu. Nyoro nye nitie marathon Nairobi ka to nyoka nene Fred. Manyo dhi to gi manyote. Nyang temo manye marathon kanyo. Nye nitie boma kato no kane. Marathon nawe ne ji ariyo. Iluongo no Minde, achiel ming'eyo ni. Wod Kisumu nyalo nyaka. Okoth Kawambura. Mano. Kachiel kod Otieno Zoezi Maisha. Kende. Otieno Geda. Gine mana wawene gi weche mag marathon go gi ng'wech. Victor, gima nyomiyo ok adhi e marathon en ni an aringo ng'we matindo. Iluongo ni short races. Aputh njiri. Victor, kapok iloko to nikech intiere ote ma an godo ka ber mondo mi achiw ote. Mapiyo. Mapiyo. Jaduong' Sam Odero kod
onyato kata mong'ere ni jombo kata gi nying marongere kantiere karota e gikona ni mondo mi adhir no mos makende mae simo manyo gigoyo na nyoro godhiambo kachiel gi jaduong' Joseph Ogeta men wuonwa kendo gikoni mondo mi ami senior J mos mang'eny ni kaka ilidho wach kaka ikelo mulo jodonga ahinya wiye wil gi gima nyo komora achiel kielo yiena mondo mi awach Victor nikech ma en gima mulo jowa wach madhi nyime sani mabende chien kata nyewa mulie matin mara muko ute Victor nchene wawuoye wach mane otimore Athi River kocha to kende juma mokalo ni nyo waneno wach ma siem manyo ogol e wach mara Kirima kata loma wachore ni lop Kirima Njiru Choka kod Mihango mabende tumo dinguta wala matin to wang'eyo ni kuondege gin kuonde ma jo odake jo Kenya bende modak kuondego to Victor kiweyo mae kende bende nitiere weche maliekore ni kata mana Machakos country bus ka bende awinjo kituomo gokinyi lob ng'ato nitiere bende kamanyo mbaka nogore nyoro godhiambo to kipogori gi maticha kichikuri nyaka ni kare kata mana chiro ma Kibuye kech wang'e ni jo Kibuye gin joma winjo Kaka Wanene mathoth masani redicho yawo ni nyaka lop Kibuye bende ng'ato dhi wuokie gi wang' matek ni lono lope to gi lope mamoko kora paro ni en mbaka ma wabiro yudo thuolo mana makende mondo wawachi en to Kenya ka kamose gikeni kare chalo gima waonge piny we don't have a country again ni wach ni Machakos country bus ni nitie lop ng'ato kwendo en gima osegabede en mna ni nitie ndalo mochier to gi ndalo moko wache bro buogi ndalo manen jatend migao mar weche mag lo Farida Karonei mabende ne jatendwa ka ndalo moko ne gonwa mbaka ni Central Police Station ma Nairobi kani mano bende mna ng'ato nigi title mare mok sirikal to State House Globe roundabout ng'ato nigi title mare mabende okaw mnagodo loan e bank kendo yande lwenyo gwere kanyo nitiere JKIA airport ka bath runway nitiere ng'ama nigi ekadek ei airport mamare ma en gi title kendo kaw godo loan e bank koro ng'isi ni weche mag logi nitie osiepewa mang'eny mobende wang'eyo mamoko bende winjowa nigi title mar lo to onge lo Nairobi ka adiere oboke to en godo en gi nyakwota ne moro mondike nyinge to kidhi no siem ni kuma lo nitie to lono jomoko no segede to no usne so ng'isi ni weche mag lo ok kata Nairobi kata mna Kisumo nitie weche mna kaka iwachono mabro dwaro video jay ni chieng' moro wamanye kata wakili moro kata land surveyor moro to wabigo de chenro ka to pim ne oganda wa nikech adira makende ahinya Nairobi wakato oganda wa mahinyore nikech ing'eni sami wuok kaluo ni biro Nairobi ibro go kwano ting'ione in dala diedo e higa ok chop kata dwe achiel koro kanye mikawe kinde malach donge Nairobi ka koro ineno ka yot ni mondi many kamoro Nairobi ka minyiewe nyakwota ni moro an eighth ni moro mondi gere kar jot mari to nikech siso mar bedo gi karino iyudo ka ng'ato bro biro to convince ni nyiew loka to bro koni ni oganda mang'eny ni ka ubro lose karu to bedo ni mayot tadire makende bende ni nitie jowa ma jo black ma bende matima ng'owa ema nyuonda nyuola wa gini ohala ng'enye gi gin jowa VOJ adira mal kende nyaka wawach nikech dongo ng'e VOJ to ng'e Fred to ng'e to ang'e to kona ni bwana lo moro nitie ka bia chodo nu kwota ting'e ni ng'ama gusi ni kwota e boma ka 400 500 sani mani yudo ka yude fuong'ruok nikech maber teri mana milion kadhi mbele koro koyudo wakamano to go wiwa to miyo walo to karo boka gi otima ng'owa gine mna magiloso to broko ni weche wakili go kiki donje an gi ng'ata moro to bende kelo ni mna wuod luo moro to gigo godo mna wiso dira makende bende kata bed nwa kwer weche gi to nyaka wawachi ni ya wuot luo mang'eny bende
nitiere weche black ge. Kendo Victor, gima nyaka wamedi ka watieke nikech gima miyo karutho yetu wabiro twake wach nikech en gima mulo jowa. Samine no wawuoyi ni nitiere jok ma ok chiem. Nitiere jok ma paro gi kihondko mako nikech mondo me Victor ng'ato ger ot machung' ok en gima yot. To koro ineno ka ot ma samoro nyithindo oseng'eyo kaka dalagi, iyudo ka koka iyudo oboke ni koro do chio ni idhi mukot manuse ng'eyo. Koro ok en gima yot, en gima chalo tho, en gima chalo tuo. Koro aparo ni en gima mbaka mapod nyaka obua go malach nikech iyudo ka gigi mana kaka nwawachi kinde mokalo ntiere nyaka oboke mibi mi ok ji te maonge oboke. Ntie bende nyaka jok man gi title deed. To idonjo godo ni kichako gedo te ka ng'ato bochako duogo gi mare. Kata giweyo migedi matieki. Koro rochruok mantiere migawo mar lopa to ka naparo ni en tuo, en kansa matut nikech bang' ka gisetimo gigi te to ng'ani ok ng'e ni samoro ng'ato no okawo samoro en jaduong' moro okawo omenda ne moro mar retirement emodhi oketie kacha kowacho ni afadhali ayud kama nyalo chuoye wiya. Koro iyudo ka gini ka koro masira ma kama ibiro nikech en masira. Tiyudo ka samoro donjo ne ng'ato mapek makata mana pressure iyudo ka oidho kuom ng'ato. Iyudo ka jomoko wito ngimagi e yo ma okare. Koro aparo ni machielo mabende nyaka ng'e ni ka pod ng'ato ko ogero kamoro kaluwore gik makoro waseneno gi to ber mondo mi koro kare nonro timie matut moloyo kaka nyocha itime ka malu moro amora maonge oboke nikech samoro kata ambe kinya nyalo chiwo ni kama wabetie kae ma koro kara tiloso naloso oboke koro iwacho ni dhu ywaru e kot to ywaruok e kot cha bende gini en gima kawo thuolo malach omenda bende dhi gima dhi e kot bende ok ng'eyo kaka biro to gidogi bende ma Kenya ng'ato ng'eyo kaka ibiro yieng kes ne kon mane. Erokamano. Weche thoth kanya kwa Ramogi Jwang kendo wang'e ni wabiro gomba kama tutainya kaka ng'ato nyalo yudo ratiro mar bedo gi lo kokalo kuom oboke mar lo obed gima waluongo ni compulsory acquisition obed kinyiewo obed ni nen lop wuonu moro koro nikech ne ondike nyinge kaka ng'ama wawacho ni en beneficiary mago te nitiere kendo wan gi geno ni wabiro gomba kama tutainya gi okinde mopogore opogore to gima duong' ahinya ni gima dwa gunda deno ni due diligence ni teme mondo itim kapok ihedhri nyiewo kamoro nyaka Ramogi Jwang nikech tinde piny obiro mayore yore kaw kamano nyaka Ramogi Jwang ikruok ma ka kod kacha dhi nyime motelo ne penj ma chakore okinyi mano ma kawuono ni ndi nyaka Ramogi Jwang jopuonjre malawo na milion achiel dhi timo penj margi mar KCPE ka milion 1.2 dhi timo penj mar KPSEA kama dhi bedo giko mar penj mar KCPE penj mane ochak tim mwaka mar 85 wang'ena kaka weche osebedo ka chalo kalo koda ikruok mar penj e pacho ka walemonegi kata sani waselemonegi pod wamedo mana lemonegi ta wajiwo nyithindo mondo nyithindo bed motegno giket paro moro amora e pachgi giketa keta jip. Jatelo mar education osetemo matek mondo en be oting'wa malo kawuok kuom jatelo mane nosewewa mane nowuok e telo mokalo osetemo matek kendo ka wang'iyo alwora marwa waneno ka obila ikore kendo gin tayari mar dhi rito penj geche bende oseket piny madhi timo penj ka tero e skunde mopogore opogore wasije wakaanza kuingia katika mambo ambayo kidogo yanawatoa tena katika ile hali. Miaka 4 ni mingi ambayo wameweza kuandaliwa na kujiandaa. Kwa hivyo hivi vitu vya kama ni kuiba mitihani au kuingia katika madawa au kuingia katika maisha ya upotovu na wajihadhari na hayo. Mahali kuna hotspots tumeongeza security officers kuhakikisha kwamba we have a conducive environment for our candidates. Mana kamano nyaka Ramogi Jwang mano en ikruok mar penj madhi nyime tinende nyaka Ramogi Jwang yena moro benda kaw thuolo mar wako Rosin Obala. Rosin oyawore ndalo mang'eny. Oyawore warwaki ni machiegni. Ndalo mang'eny ahinya amor ka atwake show kendo aneno senior J Bonyo governor maonge portfolio nie bataka nyocha da wuothe matine pinje maoko lakini kore ndikora duogo. Erokamano. Wabona ahinya ka Nyasaye oriti mi duogo maber kaka iduogo no. Agini jo loka kono ko ni gimoro ni kono. Mano nyaka nitie en mana ni koro kidhi yo ka Ukraine koma ji gore cha to ok inya yude gimoro. Onge ngano. Ing'eni wacho ni nyocha iwuotho pinje maoko to jatend piny bende nyocha wuotho pinje maoko. To
nyo duogo tibendi duogo kara wuodhu ni yandu dhi kure kode an marane mar maendeleo enti ngeno manyonu maendeleo karibu ahinya nyara yule be nyaka wachno ni or jo Migori moro olalo kokocha orwa moro lal miluongo no moshi koro samoro nyalo be ni romo kode paonde gi kone jo Migori ni to bende ok na chopo koma entiere erokamano ahinya mana kar kanyo ne wasego ng'wech matin kawuono en odiochieng' ma sigana e Kenya kama ngima wasebedo kwaneno ka lokruok mar ariyo osebedo ka itimo ne sekta mar somo e sirikal mokalo sirikal manyien sani kaachiel kod penj mogik mar jo klas 8 mar KCP ma bende chakore ayanga odiochieng' mano ma kawuono niendi owacho ni en turning point ne sekta mar education en ang'o minyalo wacho kuom higni 38 mar penj mar KCPE ma kawuono chope giko mare ing'eni VOJ kowacho ni wadotimo reforms e sekta mar education nitie gik mang'eny ma ji osebet kawacho ni nitie nikech kata 844 migolo nikech ne wacho ni en more theoretical to CBC kane biro to ne miyo nyithindo talanta ma ok ing'e ni nyathi nyaka dhi e klas matieki madhi nyaka klas 12 kokuneno na dieri osomo koro paro ni 844 ni kata kadhi nitie jok moko mosewacho ni king'iye to kata gi CBC dine bedi ni ne dhi mbele gi 844 ni nikech kata nitiere jonyuol mancho kawo nyithindgi oketo timo klas 8 dhi timo klas 8 nyithindo manche ni e klas 7 koro mano be nyisi ni nitiere kaka jonyuol be okoyie gi system mobiro manyien ting'eni pile pile sirkal dwa ni mondo ng'i ni to mane ma ginyalo timo ma ginyalo konyo godo nyithiwa king'iyo CBC ni kata United Nations ineno ka dhire kawacho ni sani onego beni waloko system mar education CBC ni nyaka South Africa lakini kani neno kano okele e Kenya kae to nineno ka jok manotimo pilot project ne wacho ni mondo chak bedo rolled out higa mabiro to sirikal manokadho cha nochake koro ing'eni koro ka wadhi mbele ka koro wabro ne nikech mae ma koro dhi bedo penj mogik mar klas 8 koro kwasetimo penj mogik ni manyiso ni higa mabiro kok wanyalo ng'iyo ting'eni kata kapshani ineno joma notimo penj mokadho ing'eni ginok gigolo results kaka mar jo klas 8 kata mar jo klas 12 ni neno kane nyiso nyithindo no dhi e skul kuonde ma gisome mondo dhi omigi ang'owa results koro paro ni bang' tok penj ma koro wadhi timo ni ka koro wabro ng'iyo mbele ni to reforms motimgi be nyithindwa embrace be education sector no en gima dhi konyo nyithiwa koso nitiere kendo reforms ma nyaka tim Fred lokruok kabiro nyako be gi ng'ikruok moro kuonde moko oneno ka gima ichune kuonde moko oneno ka gima ok yot mondo donje wang'e to lokruok en gima koro nitiere kodwa jo klas 8 mogik matimo 844 ni kawuono CBC ero koro chomwa tir onge dok chien mane dieri mar wach mane dieri Victor makbana ne lokruok kabiro to lokruok nyaka timne nonro mondo ming'eni to en ang'o manyalo tiyo e samo winjore to gi joma gino nyalo tiye adir makende ni CBC en gima ber kendo sam mar biro ne ncha noromo nikech mana kaka Rosi wache king'iyo system mokalo mar 844 nen system ma ne odwa keto maino mathoth kuom kalo penj ma ing'iyo success kata dhi maber mar nyathi kata mar ng'ato kuom penj monyalo kale rapim nen mana penj kende lakini kaka piny medo lokore king'iyo kaka piny medo lokore kata gi pinje mamoko ma ogoyo okang' malach machalo kaka China gini iyudo ka rang'iny mathoth kata pek mathoth iketo kuom nyalo mar ng'ato iketo kuom mich mar ng'ato iketo kuom ang'o ma ng'ato kech Victor waduto wanyalo kalo penj wanyalo kalo kodi penj mar klas 8 kata mar 12 lakini nitiere gimoro manyalo timo ma samoro in ok inyal timo nitiere mich moro manyalo bedo godo ma samoro je ok nyal bedo godo lakini nitiere bende kuma je nitiere gi mich moro nikech kaka ochwe obwongo mar dhano en ni Nyasaye omiyowa ability mopogore opogore mae mamiyo nitiere ng'at manyalo ringo matek to nitiere ng'at ma samoro nyalo ringo mos koro CBC ni ne biro mondo mi ong'i kaka nyalo empower talent mag jogi
king'iyo gi kaka piny sani developed yudo ka nitiere kit tije moko ma samoro system mokalo cha ne ok omiyo maino malach. King'iyo kata mana tije moko jok ma sani kore iwacho ni chalo kaka plumbing, tije machalo tije mag lwedo, to gin tije mag lwedo madonjo gi lony masani. Koro magi gik mane miyo CBC ni ne biro. Victor, asechiwo ga ranyisi kinde duto ka kuom mfano wasewacho ga kuom inyalo yude gweng' samoro kama wantiere kidhi kata mana center maru kanyo tibiro ka ntiere rawera moro ma samoro no we school gi class 3. To kama we school ma gi class 3 ni nyathini nyalo loso redio mokethore kata mana simu mokethore. Masa moro japuonj kata mana lecturer gi PhD ma en godo ni samoro kimiye TV mokethore no gi gik mochame physics gite to en mana gi theory mar gigi. Koro magi mane miyo ne kapo nono talent ma kama inyalo bed identified kapod tin gi mich mopogore opogore. Mak mana ni keto gini e tim ema samoro koro chalo gima dwa bago sirikal. Mi koro dhi ochalo gimiluongo ni trial and error method. Kato dhi ochalo pata potea makoro igoyo ngi ngima nyithindo gi. Okang' mongirore manonego bed ni gini ibedo implemented e phases e okang' kokang' kae tineno ni mane motiyo to gima ok otiyo jogi dok chien kae to girekebisho ema samoro ne ok odonjo. Koro en gima nokel dichien. To kako okele dichien ni odhi obago nyithindo, obago jopuonj, obago bende sirikal. Mae mamiyo jopuonj mathoth kiloso godo ahinya ma handle JCC biro nyisi ni puonjruok ok osebedo malach, ok osebedo ka dhi mbele e okang' monego bed dhi puonj dhi godo mbele e wach mar CBC ni. Koro aparo ni nonego bed okang' kokang' Victor kikele gima nyien to piny owacho goyo break to giwacho ni ka waneno kama ema tiyo ma wawe ma wakao kae to ma wadhi godo mbele. But adiere ni okang' no gik monego bed ne CBC ni ne donji e pacho kae lakini kako donjo gi kako bedo implemented ema samoro nyao gi yomo dwa wuoki. Senior, ang'eyo ni Professor Munavu gi tim mare no wuotho mochoko paro mar oganda jo Kenya. Kana gomba kage Professor Charles Ongondo, jata tije mar KICD kod PS machon mar Basic Education, Dr. Julius Juan Chon, ka sirikal manyien pok nodonjo. Ne gimano yangore ni ne gitimo nondo kuom pinje buora. Gichopo dwaro mar UNESCO mar biro gi kit somo manyien manyalo miyo Kenya bende opiem gi pinje mamoko. Makmani implementation kaka jowete osewacho nene gi ng'ikruok mapek mokalo. Wachom kanye nikech kata mana Presidential Working Party on Education Reforms ni en bende nitie weche moko kwedo, weche moko tiwacho ni ber. Dang ni poniti sector mar somo ka. Fredo wacho gimoro ka ni wendo ng'ao. Emo mineno ka gigi timore. Tadirama kende en ni no se chopo kama koro kit somo ma ithurwa kane nyaka lokre. Inyalo paro chien kacha ka Professor Jacob Kaimenyi ne jatend migao mar somo. To penjo manotim higa pani ne higa mar koken 2016 to 2017. Mani wacho ni nyithindo no kalo mna machiegni te. To nyithindo gi kano donje university to ng'eny gi courses mane gi kao ne gi dhi timo ne gi yudo ka tek negi. Mane kuma ne mbako chakore. Nikech mana kaka jowet na pimo ni 844 no keto mahino ahinya e kalu penj to gi yudo tich. Nikech kod donjo 1985 teki yudo ka lokruok mang'eny na timore sirikal to ne Kenya dwaro jotije mang'eny ji mane nyalo tiye sirikal. Emomiyo 844 ne successful ndalo cha. Nikech didi miwinje sikul kik ng'ato ng'ego pira malich ma ndalo ma jodhie games mag skul te ne miwere. To ka joduoge skul tiyudo ka japuonje jare no pira ti gonde. To kichope class to onge gima dilo. Mano ng'isi ni talent ne mar opira cha no kubed recognized ka mich ma en go manyatere kamoro. Didi manyathi jawer malich kabisa. To jopuonji kone ni wer to wera to kuma bro teri onge. So matek mondo idhi maranda. So matek idhi chianda, idhi luak, idhi ng'ia, idhi ramba.
nikech ning'iyo ni kisomo matek tidhi school maber to chances mag dhi university kitiko university yudo tich ne nitie. To mana kaka jogi wacho en ni lokruok kobiro to kithni gi ndekni nyaka timre nade? Nyaka bedie. To bende ok di bedie ni nitiere winjruok 100% ni ji koro hero gini te. Emomiyo serikal kata bed ni nitiere ng'ikni moko, Uhuru Kenyatta serikal mare nowacho ni CBC nyaka gichak timo implementation. Inyalo paro ka Amina Mohamed jatend migawo mar somo, kendo anyalo paro ni 2016 jatend piny ne onge, ne noko. To kanye ma William Ruto ne graduate gi PhD mare University of Nairobi. Amina Mohamed emane ni koro ni ne dhi preside. Nyasi no chakore mna kar saa 5, nyasi manonego chakre saa 2. Ka jatend piny Uhuru Kenyatta noduogo to luonga Amina Mohamed e bura. To kobudho matin, Amina Mohamed otim nadi? Ogol. Nikech noduogo koyudo ka Amina Mohamed nosewacho na jofwambo ni en gi chich moko, ni onge ikruok makare mar mondo CBC ni obed roll out. To kemogole to tere godo e sports. Kose kete sports to kore mikawo godo Professor Magoha. Tiketo godo CS gi instructions maber ni gini nyaka timre. Nikech jatend piny bende man kinde no Uhuru Kenyatta ne penjo ni nyaka karango, ibro rit nyaka karango, ikruok bro bete nyaka karango. Emomiyo gini no chakre. So kata bedi ni mnitie mna ng'ikruok to wuodhe ni nyaka ne chakre. To pod bro kawo higni kata mna par monde ka wabed gang'owa, wabed gi chenro makare mar CBC. Kwayo makende en ji duto manitiere. Kik wabed gi tok matek ahinya ni koro gini ok ber, gini orach. Nyicha gombaka chieng tich abich na wan kamoro yo Laikipia kamoro ni Gobit go liel moro. Koro kwase liel to koro agombaka gi jowete wa moko mayeka. To ng'ato koni en kano somo ne pok no miega homework. En homework oneno gi nyathine matimo CBC. To mane momiyo iyudo ka nitie ka jonyuol mang'eny nikech ndalo mano watimo 844 gimora mora ma de tim ni tim e school. Emomiyo iyudo ka kichopo klas 7 tikoni ni koro in school nyaka idonje saa 12:30 okinyi. Tiwuok saa 12:30 odhiambo. Nikech idwa no findi gi somo mondo ikal penj. To masani tidwa ni nyathi imiyo mare school, japuonj timo kare, to janyuol bende timo ang'o? Timo kare. Nikech mich ma nyathi nigo ok japuonj kende monego nene, kata in janyuol nyaki nene mondo ya appreciate ni nyathi nani mich mare nitiere ang'o? Nitiere ka. Koro ukonyoru mar bero mich mar nyathini. Ane momiyo kipenja tako ni CBC pod ber. Kata bede ni nodwa kele ng'wech to pod en ber. Kigombaka mana gi Professor Charles Ngondo jata tije KICD kaka iwacho. Ubro goni mbaka mi yie ni adiera gini ber. Ka ji te orwake, ma ji te oyie kode, ten gima bro loko kit ngimawa e Kenya ka e. Nikech king'iyo sani pesa ma Michael Olunga chamo, engineer. Gopira mogoyo. Nyaka president. Bede ni otieka course ne mar engineering ni koro yudo tich. Adiera ma kende ok do cham pesa mochame juma achiel. To nikech en gi talent mar opira. Opira gole oko. Opira gole oko. To king'iyo inda Wuonyandari. Jinabi. Nyeche dio ne adika Malaika Festival. Pesa modao. Koro ineno gigi, nyisi ni ng'ama nigi mich. Nitie. To kata mna gima Fred wacho. Sani kidhi pinje maoko, UK for example. Gimiluongo ni plumber ni giongego. Gimanya. Nurses wadi masani dwaro no dhi UK. So CBC ni kubedo handled maber VOJ. Anan gadiera ni obro konyo ahinya, to obende obro miyo nyithindo chako ng'iyo michgi chon. En mna ni jopuonj nyaka rwake.
jopuonj wacho no miyo gi tich mang'eny. Jonyuol wante makoro waywake moloyo. Okoyot. Victor. Wacha girozi wako matendo. Ladies first. Inge mana kaka senior wacho ni CBC ni ber. Hapa ni kamwane ne peken ni infrastructure sirikal no koketo. Nikech kanye gima none go beni chako mokongo ni skunde nyaka bede gi equipments midwaro te. Makoro ki roll out to nyithindo yudo kaka giche. Nikech ibo yudo nyathi mani Nairobi ka school ma intiere CBC ni nigi gimora mora. To kidhi dala kuchuchu idhi Okela kata kure kendo idhi yudo ka nyithindo mani kuchoka. To kendo koro equipment no onge, infrastructure no onge. Mar ariyo en jopuonj. Sirikal owacho ni gisendiko jopuonj mang'eny. Ting'eni kane ichako CBC tichako gi joma dwa puonje mokwongo. Koro manyiso ni jopuonj mane ntiere kanyaka bede ni gin jok mano olony mong'e maber CBC ni mawinje. Mar adek en koro ng'iyo kaka talent. Ing'eni pinje maoko kaka UK ginego ka en nyathi madwa go mpira. Ibro yudo kata i school kanyo ero kama nyathino tuge mpira. Rom mana gi jok matimo ang'o matugo Ronaldo gini. To in idwa yudo kae makata school nitiere makata pitch mitugeno onge. En kama obedo grab ma school no en kama this ma playground onge. Koro manyiso ni nyathini somo CBC lakini theory monego be notemo cha onge nikech nafas notimre nade onge. Koro magi gik manonego be ni sirikal ng'iyo mokwongo mondo ka en roll out. Naneno ndalo moko Northeastern kuchi nyiso nyithindo nodhi nyiewo sufria orudi. Magi kuonde ma gin gi kia wach sufria. Ging'e gine karaya moko madongo dongo mitedo gode e tie yien ka. Koro kinyiso nyathini dhi nyiewo sufria mondo irudi. Nyathi ma ja Nairobi ka neno sufria pile bro rudho. To nyathi ma kuchocho dhi rudho ni ang'o? Koro mane monego beni sirikal temo ng'iyo ni nyathi ma kamora amora e Kenya ka konde te onego beni yudo nafas maromre te. Nikech ka gitieko klas 8 no pod gidhi mana e secondary. Secondary kacha cha bonego beni ofil ni en nyathi Kenya. Nikech jok mineno roll out gi adieri to ber kata jo siasa go. Nyithindgi ok dhi CBC ni. Ng'eny gi somo oko sana. Nyaka nche CBC ni kane gineno shida mang'eny manitiere titero nyathini international. Koro ok bitim ang'o ok tim loko. Koro nyathi maskini emitimo gini pig emitest godo to gini. Erokamano. Fred gane wiye kapokwa chikore kama chielo. Nyara wila jawacho ga wach moro ni jite nyalo dhi sikul mana ni gimiya godo manyalo konyi mbele. Paro ni kai kama koro wach ni donje wach nyara wila ni nikech system mokalo ni Victor ne jite nyalo dhi sikul. Sani wane e thuolo mar graduation kendo jonyuol biro maiga ka higa bido ka graduations dhano mor dhano biro dhano tingore maberi malich mokalo kendo king'iyo kwan graduates ma Kenya golo higa ka higa mak mana ni yudo ka system ni rumo gi graduation kama koro economy marwa ogike en ni tich onge tije onge. Ndalo mane ka ng'ato otieko university kata otieko college ni timi barua mitieko ni to se mi barua isebedo posted ndalo go koro onge ni dhano ni oko ka gi degree mathoth gi masters mathoth gi PhDs mathoth to gionge tije moko bende gima ginyalo timo onge. Victor, ibiro yudo ka ng'ato dhi school motieko mani gi degree to kata mana application letter ok onyal ndiko nikech no puonje kaka ikalo page. Koro ka no puonje kaka ikalo penj gimoro amora monyalo timo onge en otas cha ema en godo. To janyuol ge no dhi okale system kamano mae momiyo gine nje no kelo weche makoro waneno sani maliekore mabende osebedo katimore makelo kuo mag penj kelo pressure nikech kami gini ng'iyo godo en ni nyathi ng'ane oyudo ang'o to gima dhi konye ngimane makiny to ni yudo ka onge. Koro mi Victor yudo ka system ni mana kaka jo osewacho en ni ne ok oket mise makare. Wawach ni kuom sani school moro mantiere e kor gweng' kucho oyudo ni nyathi makama nigi mich mar lendo ka pod en ja klas 3 kata en gi mich mar wer ang'o ma gitimie
Nonego bed ni ng'iyo ni to konwang' mich makama mar kuome. Bende school onego bed kata ne gin kata gi studio moko machakore kata mana e primary school, machakore kata mana e secondary school. Ma nyathini ka oyud ni en gi mich mar ndiko, to ochako mana ndiko gik moko machalo kamae, to ka en mich mare mar lendo kata mana e redio, kata en gi mich mopogore opogore mantiere. Mae momiyo sinis kama koro CBC chakore goni, wach mar competency. Samoro kodek chalo gi wach mar I mantiere IEBC cha. Mar independence cha. Iwinji to onge. Koro nyalo do ka odong mana gi BC, based learning or whichever curriculum. Koro wach mar competence ni mae gima duong'. To mana kaka Nyarayula wache katieko. Problem ma wan godo pacho ka en ni jok momi ting' mar keto policies, mar keto structures makamagi, gin bende ok giyie kuom gigi. Mana kaka nja wawacho ndalo mokalo ni piny owacho ne ok ogeno ni El Nino biro. Kaka CBC ni bende ok giyie kuom, emomiyo ok giter nyithindegi e sikundegi. Iyudo ka gitero nyithindegi e private school, gitero nyithindegi e international schools, to mae modhi oket ne raia ni to ok giterie. Koro odhi ola nyithindo karombe e class magima dhi nyime kanyo onge. To king'iyo reforms kata maino mathoth mane ngire magowa notemo keto, iyudo ka chalo gima gains mane wanwang'o ndalo ka wa reverse gi, waringo kwadok chien. Mae momiyo gima ne nwalosie kae mokalo Victor mogik, kane duoko mar KCSE maiga mokalo nowuok, nwabedo gi twak malich kae Kaka Wanene. Bang'e nyocha ni neno ka parliamentary committee maneno nowachni, nyocha noyie kodwa ni rochruok gi kuo malach nyocha ne ntiere penj cha. To sani bende mawawuoyni ka ne ng'iyo juma mokalo ni, to wachore ni otese moko madwa chalo gi mak penjgi nye osechak mak godo jok mamoko. Koro mae igima ne watemo ringe ni inyalo bedo gotas, lakini gima inyalo timo gotas no to onge. Erokamano. VOJ, bero CBC ang'o gengri monego tim kipenja. Mokwongo, CBC dwaro ji adek. Dwaro janyuol, dwaro nyathi, to dwaro japuonj. Wachak gi janyuol. Apani ochopo kinde ma janyuol nyaka koro yie ni gini to nitie. To gini nitie, to nitiere part monego tim. Ma en ni nyako yude nafas odogod chon, kate weekend, ubed gi nyathine. Ong'iye ni to homework ni chalo nade. School itime ang'o. Ang'o giri midwaro. Nyathi bende nyaka e pache konye nikech ing'eni nitie mang'eny manyicha kama kore ka donjo grade 1 gi to ng'eyo. To maksani timo KPSEA gi, to magin tiere junior secondary school, gin akili gi mang'eny pod nitiere ang'owa 844. So nyaka bedie forum mar konyo nyithindo gi ng'eyo na ang'o midwaro kuom gi tok timo ang'owa tok tieko penj. Nikech moko kuom gi pod keto mna mahino mar kalo penj. To kuom jopuonj ang'o monego tim. Kana dongo VOJ, baba na ne puonje Teachers Training College. Yes. To ng'enyne kane ji oloro sikul naneno gimoro ni timo ni in service. In service ni ne jopuonj mane pok oyudo tiegruok to ne puonjo. To ne ging'eny. Ne dhi e sikul ti puonjo gi. Gima notim gi CBC notim TOT, noket gimoro ni trainers of trainers, mano kel jopuonj moko KICD. To koro ni gine ma champions gidoke sikunde to gidhi timo ang'o, gidhi konyo wetegi. Apani serikal onego dug gi in service. Ten in service specifically mana mar neno ni jopuonj oyudo tiegruok moromo mar CBC. Nyaneno ka Dr. Juan Julius loso kor gi Nyarayula. To nowacho ni japuonj manya puonjo kwano class 8 pod nyalo puonjo kwano mar jo grade 6, grade 5 gi grade 7. Ber, lakini pach japuonj. Eno puonje mar kalo penj. Oko puonje mar mondo ni nyathini oyudo formulas mi puonjo gi. Ginang'o. Nikech kane wan primary school VOJ, japuonjna mar kwano Mrs. Atieno Millicent, mano iluongo ni nyaki mare kaka ne mama na gire pake. Nomiyo waga gimoro ni speed test.
Saturday gokinyi samwadhi school timiyo kwano 25 tutime within 30 minutes to dhi mark to mandi duoko no ne nodwa ng'eyo ni to bende wa internalize gik mosepuonjo gi tatata bende osemako magne kuma jopuonjo nego doge nikech ng'eni sani gen jopuonj gi magitimo en ni gitimo margi e class to modong gitimo ang'o gidhure homework dhi tiek gi janyuolni ana setieko kara so in service ni bro konyo mondo oyawe wang jopuonj mondo ging'e ni to CBC ni role wa en ang'o en penj koso en nyithindo o master kata oyudo gik mwapuonjo gi ka en formula mar kwano ka en Kiswahili mithali gi ka en weche mag physical education bende nyathi odonjo ne mowinjo maber makata kokoketi e penj to sama en dala sama en ot onyalo apply gigi mondo konygo dang'o janyuol. Erokamano. Ing'eni thothne ji penjo to ji somo nikech ang'o mondo iyud tich maber koso mondo iyaw pachi ine gik moko mopogore. Magi mosebedo ka chendo ga kabisa jomadongo. Jarawila nyalo paro Professor Frederick Onyango Maseno. Ngeno Onyango kano donjo Maseno to gima no wacho en ni en odwa ni Maseno olos job creators not job seekers. Kaito Victor gimachielo machak timore en ni ji dhano ka dhano Nyasaye omiyo mich mane gima nyaka wang'e sama ntiere ng'ato nigi lony korka kwano men kwano ni mowinjo to ntiere ng'ato ma samoro en languages ni mowinjo mai mamiyo wido ka samoro nyathi moro mana kaka wachecha mechanic kuom ranyisi Kingi boma ma Nairobi kae jowacha oloso omenda maber sana gi weche mag mechanics to samoro kipenjo kitibiro ka mechanic no wenga na class 8 kata mana class 6 koro dine bed ni ntiere kata mana engine mag geche morumo miyo ka samoro nyathi kata nyithindi Victor king'iot tibiro do ka nyathi moro en to pod en maja igariyo to ero wayagi wuoda matini do ka samoro geche gi mineno nyiewna gi osemake gi spana matindo gi no kochako gonyo tigari ni geche mag nyithindo ting'iyo nyathini to samoro manyako biwinjo ka penjo moko ma so inquisitive mineno nyathini ntiere koro magi monego bed ni gin gik ma jopuonj bende obedo empowered magi nyalo neno gigi mondo miyo kony nyithindo gi e ndalo gi mambele. Erokamano. Nyakoro mga jwang biro kawo yore moro madundo kwa duogo gigi duto te biro mana gi ting mar pesa. Nyarawila J Bonyo kod governor oselero ni pek manyo nitiere enitiere kuonde moko mane serikal kokete mwandu. Tinende wan gi lokruok mar riamai timo weche mag somo mag mbalariany kanyakla kod mag secondary school kochakore higa manyien nyakon mga jwang ka mbalariany osemana chakore katinende mbalariany mathoth ywak ni pogido pok mar pesa ma sirikal onego beni koromiyogi bagne gidang'ni pod omako weche mag somo e siro maduong' maloko piny ka kamano kete mana ka saa 3 mar okinyi ma kawuono weche manyien adimbe Ramogi FM bang' kanyo generiore kodwa e tielo machielo mar Kaka Wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV. Ni how much iko hapo juu? 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga jwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Kisha matiyo en riembo. An driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek,
chakre saboro mana e chenro mar Mine Nyalo. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi diek. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Na kamano nyakora mgajwang' weche thoth kaendi wamora nyani oganda luo bende oro ote magika jowadwa anawe skule klas 5 koro adwaro timo weche mekanik nikech apuonjora kuom ng'ato. Okay, mano gima ber ahinya. Nitie gimoro miluongo ni recognition of prior learning RPL ma bende aparo ni migepe mag sirikal moko osebedo kadhiro kata mana telo mar Azimia aparo ne gidhiro wachni mokalo ndalo mar campaign.
na somo gini ahinya nikech nitie osiepna moro mekanik en Ruiru ka loso kang'no ne to Nyasaye nogwedhe nosomo nyaka e klas 6 kende 844 to kata kamano ner gimoro ne en gi garage mane mitoka kono puonjore mana e tiende to sani ka en panel beating electrical mar mitoka tetete ong'eyo maber kabisa electrical system mar mitoka ong'eyo maber kabisa to en gima opuonjore mana kuom neno gi timo kaka ner gino ne timo koro paro ni en wabro bedo gi chenro mar puonjo piny to RPL ne tiende nang'o tinyalo yudo oboke ma koro yango tijino nade koro kete mar Ramogi TV ka nikech mae kama ibro winje wach moro amora ma mulo ngima oganda jokanyanam anto 844 to ne berna kopim gi CBC ni kata kamano osebiro nyaka koro to wayie kode an Ken Raf mar Odiko Pany Abdullah mar Katito lokruok nyaka wayiego an amor gi somo masani ober nikech nyithindo nyiso mich ma ng'ato ka ng'ato nigo kendo ma nyalo konyogi ngima gi makiny kaka wanene yawa ubedo nang'o kawuono kendo kaka wanene kare kuonde u mag bet cha ne waseng'iyo go uchako loke kendo amor kod jodalawa an Lazaro Obila from Homa Bay County erokamano ahinya erokamano mondo ahinya kuom ote ka endi erokamano nya bende Tom Ndago ote mari ka ochopo maber mokalo Peter Kokelo erokamano ahinya imbe yudo ote mari ka endi imbe ni dwaro ni jiwe pachi kalo koda weche mag penj madhi nyime kod weche mag CBC asante sana penjo gi weche ng'eny kande jomadongo weche gi duto biro mana kod ting garama mar CBC jonyuol ne ywak sirikal sani bedo biro kod riekni ariyo achiel en mar siro somo mag sekondar nyochi winjo ka jomokalo chien nitiere paro moro manitiere mar mede matin nikech ngima bende omedore kata gima dong ni inflation sikunde mag sekondar kokalo kuom riwruok mano mar Kesha ywak ni rito nyithindo e sikul otamogi nikech pesa ma kelo engo ma sirikal golo sirikal nobiro gi formula ni golo pasent 50 30 gi 20 mano pod ok obet nyaka kawuono suppliers ywak ni sikunde pok omiyo gi pesa wan kama tek ahinya kumachielo bende mbalariany funding model sirikal ochako loko paro kendo mokwongo winje na kaka ji nowuoyo nyakora Mngajwang'. On Tuesday we are going to hold a mass demonstration and this one is to the Ministry of Education. Comrades, power! Power! Comrades, power! Power! This one is to the Ministry of Education. If you don't react, we are going to make you react. And we are going to act. Comrades, power! By Monday, if we don't see all the remaining finances reflected in our various institution accounts, we are going to take a very serious stand action full of vibrancy. We are going to walk in all of our streets and we are going to demonstrate. Comrades, power! For us, what we want is the government to listen to us as they incorporate this new funding model, at least to hear from us because we come from those universities and we know what is happening deep down the ground. Before you come up with other decisions, kindly engage relevant stakeholders. On Tuesday, what we saw on the headlines of one of the newspapers, that the high schools and the primary schools, the fee is going to be increased. We are not part and parcel of us. We'll stand with our parents because all of these are our sisters, they're our brothers. Comrades, peace! In order for students to be peaceful in the colleges and universities, there must be quality academic programs. There must be lecturers who teach them available, and there must be nice accommodation facilities as well as the eating facilities. Research and innovation for the student need to be protected. You know, university is the hub of innovation. So that is an area that has been approved. And then lastly, the vice chancellors have approved unanimously, like this governance in terms of they need to put more effort in terms of building the student organization so that the voice of the student can be heard. Quality gi bedo universities gin centers of research biro mana kod pesa nyecha neno kanyo ka telo mag universities mopogore opogore bende ywak ni pesa gionge go wan kama tek ahinya senior to gimomiyo wabedo kama tek VOJ en gima achiel kuom nyithindo mambalariany go wacho en ni kapok itimo gimoro
to involve stakeholders. To kiki involve gi nidwa mna ni gweth tik moro ni koro ne waloso kodgi. Ye iwinje pachgi. Ing'e ni kit somo oselokore ahinya. Inyalo paro ndalo mokalo somo e university ne nyalo bedo mayot. Nikech sirikal koa lore ga gulu mar help ne ng'iyo nyithindo kisetimo application ting'iyo ni kari chalo nade dala timi pesa tibedo godo e school. Mano ne yot nikech help emano mi mandate mar miyo nyithindo gi pesa. Koro nitie pesa mar help mane dhi e school fees mari to gi pesa mar help mane dhi e upkeep mari. To nikech piny bende oselokore, funding model ni nyaka nyalokre. Nikech iyudo kaka nyo koro omed namba madhi e university. Nikech kane Matiang'i jatend migawo mar somo nowacho ni ng'ata manigi C+ nyaka yudie nafas e mbalariany. Mane en gino maber mokalo. Ang'o manotimo mae? Mae notimore nikech king'iyo higni machien kochakore higa mar 98 universities nochako gimoro maniluongo ni parallel studies, self-sponsored SSP. Ne universities yude pesa mang'eny moloyo. Koro ne miyo chenro maggi ne dhi manywe, ne giyudo lecturers mang'eny, ne gigedo, ne ka nyithindo dwaro bus to giyudo, ka nyithindo dwaro the trip to gidhi. Koro pesa ne ng'eny e university. Kendo chak yudo kaka nomiyo universities noyawo branches gi mang'eny. Koro ne gin gi pesa. To kane koro wach ni ng'ata manigi C+ nyaka dhi, tiyudo ka koro nyithindo mang'eny mane nitiere B- gi C+ mane donje parallel. Koro yudo nafas. Koro emano expose gap mane sirikal nitiere godo manok mi universities pesa. Nikech university be nok kwagi. Nikech ka wageno no abro yudo siling $200,000 kuom sirikal kaka university, awach kaka university manantie Maseno. To wan gi self-sponsored student mamiyo wa $1,800,000 e higa. $200,000 ma sirikal ni okwadechgo. Koro kwaluwe ktalu. To ka koro Matiang'i nobiro gi lokruok gi, mowacho ni jogi nyaka donje. Tiyudo ka chiro mane universities yude pesa janotimo ang'owa norumo. Kochako konegi ni koro kit yawo branches manyo yawo mang'eny cha be koro kunyal timo. Koro gik moko timo ang'owa ogore piny. Koro emiyudo ka koro duge universities wa mang'eny noyel. Gin gi gope mok ginyal nikech iyudo ka ni university mang'eny lecturers ok chuo. To kata kichuli tichuli kidam. Iyudo ka nitie programs mang'eny mane popular makoro sani ang'owa nyithindo ok dhiye. Koro lecturers manondiki ni puonjo gigi gin kanyo to gionge students, mokiyudo ka negi student achiel, mokiyudo ka negi students 2. Koro mane kuma chakruok mar gigi te nitiere. Ka model ni obiro, ober kaka sirikal wache. To sirikal wache to fuko sirikal ni nono. Sirikal onge pesa. Emomiyo universities koro ni kama tek nikech pesa mane giyudo kuom jo self-sponsored cha onge. Sirikal manokonegi ni nyaka ulok gini wabro miyo pesa yoni bende timang'o onge pesa. Koro mae momiyo universities yudore kama ber nikech models gi to beyo. But ginyalo mna tiyo ka pesa no nitie to pesa no ichiwo e samo winjore. To kodeko kaka koro deko ne to bedo matek nikech in gi nyithindo mano chik school fees to sirikal pok otimo ang'o, pok ochulo negi school fees. University bende ok nyal chulo jopuonj nikech sirikal pok otimo ang'o, pok omiyo gi part of the funding ma gidwaro. Koro gin kama tek moloyo. Emomiyo gini awacho kachako ni sami go mbaka ni. Goe mbaka gi ji kidwa manyo pachgi ok kidwa gwetho kamoro ni niloso kodgi. Nikech gigo mbaka gi jogi matut. To jogi doko negi nikech universities ema jomosomo nitiere. Kidwaro jok motimo economist malich gintiere iye kanyo. Kidwaro jo finance mabro kone ni fine gini to ber. To koro aguch sirikal chalo nade. Gimiluongo ni timely transmission ne en timely nade. Ni ka semester chakore kawuono tarik 30.
dwarore ni pesa nosedonjo tarik 25 pesa nosedonjo university ok ni tarik 30 semester chakore nyithindo nitie to pesa pod onge to jomor no dhi ongi pesa ni bende kuma or giecha to pesa bende pod timang'o onge sirikal koni weuru wachok mondi weuru wachul londe monego wachulgi so mane mamiyo gini bedie matek emomiyo ni neno ko bedo reviewed miwacho ni koro kata jonyuol manok onego bed ni chulo gimoro koro bro chulo nikech sirikal lwete ni nono onge kata giwuondre mlich machalo nadi to giongego mane adira makende there's no money bonyi ikete malita yenye ni sirikal lwete ni nono no Sini ngeni ne miwacho ga ni sirikal kende moyiene boro kata koonge pesa. Koro sani malwete ni nono dongo yene ya manyo pesa. To koro kumodwa dhi kweche ni temwase kweche makoro nyingwa richo kuro. No wajiro di Saudi Arabia ndalo dek mabiro ka. Ero kamano. Roslyn wan kama teka yenyo. Ber gitego Kenya e weche somo nyaka bed gi pesa moromo. Jogi chiwo ultimatum ni kiny okwange ni dhi bedo nade. Tingeni VOJ sirikal ni kane campaign kane neno chata mane gigolo nitie mane gisign nyaka gi jo university mane sirikal ni owacho ni kane nitiere kamano mane obedo underfunded ne research gi innovation magi wacho ni ka gidonjo to mane kama focus dipete mokwongo mondo gine kaka giketo pesa nikech kata solutions mang'eny shida mang'eny ma wantiere godo Kenya kae en nikech ok watim research mondo wang'i reality ma wantiere sani ing'eni Kenya kae miwacho ni nigi blueprints machakre nyaka higa mane Tomboya gi nogolo session of paper mar 1968 to iyudo ka documents gi pinje moko okawo Malaysia geni okawo document gi moloso go blueprint mar economy gi to Kenya ka to wan wasomo kwa setieko tikete shelf tiwacho ni koro mbuyo timang'owa omake kanye ma wantiere nikech kata sani mineno sirikal wacho ni gidwa biro gi model manyien en model ma ne gisewuoyo gi jopiny ma giwinjo ni en gima ji nyalo koso bedo nang'o nikech ing'eni maendeleo mar piny teko mare en somo ka somo no onge basic education ok nyathi oyudo malong'o modhi nyaka motieke mbalariany to onge gima timang'owa onge gima konyore ka koro sani wacho ni model manyien gidwa ng'iyo ni ng'ama needy vulnerable extremely needy very needy koro ka in mbalariany ang' ni ng'e nade ni ng'ane needy ma vulnerable ma very needy akia measures ma sirikal biro bedo godo matimo nade mang'iyo mano to giwacho ni ka giyudo kamano to give me 53% funding mine up to 40 to janyuol ni be nyaka donje iye kae ket 7% koro nyisa ni kata nyithindo mane donjo ga mane yudo mana pesa help cha to yudo kata kaka gimanyo tije matindo magi konyre go bro konyre nade nikech kata pinje ma oko miyudo ga kata wan samoro ng'ato yudo scholarship odhi ing'eni ji konyre ga nikech university kanye bro ng'i manye tije moko minyalo ti konyri go idhi oko kuch idhi many tich minyalo nikech ing'eni an kana wuo kaka ne idho ndege no kaka ne idhiga onge pesa moro kendo mabro luwi dala koma ni wuoke nikech sani yudo ka no yudo uso puodho samoro uso dhok itimo koro matin momino kaka idwa dhi dak kuro ine mitima ng'owa to koro sani to Kenya waka be koro idwa lokwa kaka pinje ma oko go makoro kendo koro Kenya kae olokre kendo koro somo en expensive nikech kama koro kineno model magiketo manyien kata kaendi ne giwacho ni kaka private university giwacho ni sirikal nomiyo gi bilion 13 e higni 6 mokadho mogik mane universities gi obedo audited ne 2018-2019 ma ng'ato nyalo penja diere ni pes jopiny nyaka wang'e ni otigo donade lakini kakoro ichiwo tiwacho ni makosa notimre kama to koro makosa ni kaka notimre kama kaka nyaka koro watimo ng'owa walos nitie joma dhi hinyre kae mano ok en part of makosa manotimre ni but koro udwa timo ng'owa udwa hinyogi pile wasebedo kwa wacho kae niya king'i education system mane Kenya nitiere godo en mar ni nyaka yud karatas kandiki koro ka koro sani university education do bedo matek kamano TVET be gitimo ng'owa gidhi technical institutions bero gi medo pesa
kara ja Kenya mok nyal to bro chimo kanye ka ero setagre moteme e primary motemo secondary besani ero pesi dhi gole otemre matin otieko nyaka klas 12 kosetieko to koro chimo kure nikech kata ka endiko no be ok bendike sani tinde kikawo gazeti miyudo MyGov kilendo tichako niya masters with 10 years experience. To in koro kata degree ne mapoketi mango iyudo ang ni yudo na the masters nino gi 10 years experience. Temo mine no kata technical institutions gi jok dwa dhi nikech onge advertisement ma serikal wi proinjo kondik niya nigi experience mar technical institution gi chako ga gi degree gi masters gi PhD kata kineno jok mobedo shortlist chemro na chento Kenya ni ji osomo malich na ng'wan iyudo mana masters PhD degree e mobedo shortlist koro ng'amo dhi tivet no en chieng' mane mobro bedo gi nafasi mondo en bo yude tije gi nikech nyaka ng'ato chake kamoro kata jok manitiere kuonde gi king'iyo tido kane gi chako kamoro momiyo gi chopo kama gintiere koro king'iyo model ni dhi nego universities dhi nego satellite institutions niche yudo ka ng'at ma somo Maseno nigi satellite mabondo onya dhi some kuro ng'ama ni Moi University okochono ni nyaka bed Eldoret bro somo ka to magi ne timre nikech module 2 mane sirikal oketo cha koro in kasa ni neno ka gocho ni kata private universities bro yudo mana pesa mar help tingeni ma pesa mar help mibero gi sen nyone koro ko bibedo kaka ne sirikal chudo chon koro wan kama tek ahinya kaka mbele kwe kaka wabro chimo Irukamano. Choices have consequences. Victor ingene loso kum sirikand William Ruto tek. Seche moko inyalo manyo ni chieng' moro bende dichiewe yudi gima ber minyalo wacho kum sirikand William Ruto to samoro tami. Dong na de manyo pesa mondo kelnwa. Koro mane momiyo gik moko ariyo ma sirikand ni timo maber. Kendo ginie gilony kendo kanyo tapane gitimo maber mak mana ni ok gin gik mane giketo e singo maggi. Achiel kuomgi mwabiro go wiye mogik bang'e en wuodhi e pinje maoko. Kanyo sirikal ni timie maber. Mar ariyo en medo ushuru. Mano kimiyogi tibiro to ka sirikal ni otimie maber mokayo. Ang'o momiyo wacho kama Victor? Gima miyo piny owacho kata king'iyo pinje mamoko pinje modongore momiyo yudo ka ushuru gini malo kaka ne gimedo gi entiere services monego beni piny owacho chiwo momiyo kata ka nengo mafuta dhi malo ushuru no dhi malo kata ka VAT ochopo 18% to ntiere gima ushuru ni dhi timo to ka koro nengo mauta odhi malo ka koro ushuru ni odhi malo magigole mar mafuta cha gigolo e 68% gitere 16%. Ticha kinyiso janyuol ni high school kata secondary school ma nyithindo dhiye bende pesa onge. Ma onge kaka head teachers chul suppliers. Capitation be on time. Yes, ogioro omenda ni. Capitation tienda ni omenda monego bene sirikal dhiro madhine gicha ok chopi. Tipenjori ni kar ushuru michoko ni. Kopogore gi idho kod gi ndege ka jidhi oko. Gidhi kanye. Fred wan gi joma ichiro sara. Donge ni chulo gi osara kata cho service benitiere. Koro Victor, jok mane ichulo gi, donge kata uru ncha chulo gi. Go osara manengo. Koro gima penjore ka momi neno apimo gini kama en ni keng'iyo kuma pek mar ngima odhiye atamalo mar omenda malach ma jogi osemedo kuom ushuru gi ne ok onego bed ni jo teachers pod ywak no omenda ok chopnegi ni capitation omenda monego bed ni piny owacho ornegi pod ok chopnegi kech koro mae mamiyi penjori to kare ng'eni Victor kimedo atamalo 10 atamalo 8 e mafuta kende kata imedo mana siling achiel kende e mafuta matiyo odiochieng' achiel kende en omenda malach to ka kadonjo kono Victor king'iyo sector mar education nyaka ncha sirikanda mar Kenya Kwanza ni donji to onge gima beri kata achiel minyalo kwan donge nyicho medo jopuonje Fred koro kimedo jopuonj to jopuonj gi ing'eni Victor konyo dino fuok manyo nitie tudri gi jopuonj mantiere e class gi mondo winj gima jopuonj wacho Victor ing'eni japuonj motivation ma japuonj nigo sama en e class miyo japuonj
kako puonjo gino donjo mana kende to japuonj modenyo kata imiyo buk to ng'iyo mana nyithindo to wacho ni unu chanda kata wuone ugine be ok dwa ng'o ok nyal soro gimoro matin king'iyo juma ka juma ntinde jopuonj biro gi gimoro miluongo ni remedials remedials ni iyudo kotumo jonyuol moloyo kata mana fee to en nikech jopuonj odenyo gi motivation to gi mar exams michulo week ka week juma ka juma koro kichulo jopuonj gi kata kane omedo gi gimo medo gini to ok onego bed ni nwayudo gi jopuonj gi bende gin dhano japuonj bende nigi nyithindo mopuonjo japuonj bende nigi jok mategemea embe en dhano embe en gi nyithinde en gi jok mategemea koro miyo Victor king'iyo kichaki yudo ni sirikand ni jopuonj ywak head teachers ywak mag secondary school no meda poko donjo kendo king'iyo to gichiwo proposal kacha mondo mi gidhi gimed fee ka higa manyien ochopo dhi weyo janyuol kanye aparo ni kichaki duogo e gima senior jay to gi nyarawelo semulo e wach mar university education nyocha ka nang'iyo aput mar professor Munovecha Munave to naneno ka ntiere professors mang'eny mosepuonje mbalariany ma opogore pacho ka koting'o nyaka mbalariany ma Nairobi taparo ni jogi no migi mondo mi gilos yath madhi thiedho gi kendgi ng'ato mi thuolo ni mondo ine milos yath mithiedhori godo to mi kaka ilos yadhni to koro kaka yadhni chak lokore ne gi kwiri kaka yadh iwuon mane gibiro godo lokore sum kuom gi giwegi koro dhiere ni to kare public participation mane giwuothe cha jok mane gisumo pachgi nyisi ni kare professors mag mbalariany gi bende gini ok okonyo nikech gine jok manyocha nonego bed ni gikonyo ker gikonyo president ma giwach ni wan to lipodwa ni en kama mak mana ni president emo ochweyo wiye ni mare ni ema nyaka ti dipo ni ng'ato ncha noketo risasi e wigi gi bunde kama sama ne gikelo lipod ni no timre maneno ko wacho no unless giwacho ni ng'ato nochiko bunde yitgi ni nyaka gibiya gi sum nikech sum ni gine makoro gimadhe koro kane gikele to nyaka gimadhe amadha to mogik Victor king'iyo sani nikech senior jay oselero e weche mag omenda king'iyo tibiro yudo ka puonjruok e private universities ni piny maloyo public universities ang'eyo mbalariany makidhiye kuom sani ok adwa luongo nyinge tidhi yudo ka tuition mar semester and 52,000 per semester. Kidhi e mbalariany machielo mar piny owacho kendo mane boma ka tidhi yudo ka gimedo gino ma en 120 to wang'iyo pile ni kata mana e high school kata mana e kuonde mamoko gi kidhi kata mana e secondary school tibiro yudo ka private schools nengo gi ni malo maloyo public ere kaka public ni makoro nyodhi omedo gini malo ang'o ma gitimo ma koro gidwa timo manyocha ne ok gitim gima duong' mantiere ka ni telo marach bendo kwako mbalarianywa gi mibadhi bendo kwako mbalarianywa gi nyineno gima notimore Masai Mara kocha noduogo nyona motim kama mibido ka priorities mag mbalariany gi ok odhi e gige mag research iyudo ka gin gosigo maduong' mar osara maduong' ma ng'ato kosebedo vice chancellor to dhi omo jogweng'gi te odwa no dhi okel madwa biro chiemo ka but king'iyo value ma jogi medo university ka staff ma gin godo gi wage bill gi kech king'iyo tibiro yudo ka wage bill mar universities gi ema inyogi malach mai momiyo IMF to kod migepe mamoko nchaso gene giduok kwan jok kidwa ng'ine ng'at moro amora matiye mbalariany ni mopogore gi jok mapuonjo mopogore gi lecturers tibiro yudo kata lecturers yudo omenda matin moloyo omenda madhi adhiya e gik mamoko ma bende samoro ok kelo omenda ne universities. Erokamano. VJ kama wacho ni kit telo manie universities kanyo bende adiera nitie mathoth king'iyo gima timore university ma Nairobi kasa ma vice chancellor yande owacho no dhi e yweyo to kodala de kuchako duogo koro bende tungni aina Professor Frederick Onyango Ngao nyasaye oket chunye kuom ber kano donjo Maseno higa mar 2001 ongo ni professor ma piwa physics jino ok dware ibendi ng'eyo jino ok dwaro nyaka to tok higni adek
dhano noyie gi gino mano nyango timo. Noloko Maseno. To gimomiyo nyango noloko Maseno en nikech kano donjo Maseno, Maseno ne chalo club. Lecturers ok puonji, students ok yud gik monego giyudi, to nokoni gimomiyo lecturers unka gin student. No prioritize students. Gero hostels, ogero lecture halls, nikech kano donjo Maseno mbaka moro gore. Ni jok mane puonjo Maseno ndalogo. No seketo pesa moro ne gidwa gero club. University mama kuti ndalo cha makuti ya maneli katikede kemu atido kama makuti niti koro ne gidwa gero makuti moro Maseno moko ni okunyal gero makuti nudu abudhe to puonjo to nyithindo gi moko someti yien Maseno ni someti yien wan tie classes motimeti yien no gero classes to gero hostels manyithindo ochako winjo maber morieyo bas bene sweji kiwuok morieyo lecturers noko negi okinyalo puonje university kionge PhD kendo moko noko negadi koko tami to ngade chiel dhi puonj Maseno school kanye miromo rigo koro ngeny gi bende notimo ang'owa no dhi mo upgrade moyudo PhD margi emomiyo katelo mar mbalariany bende ok ber tiyudo ka kora chiedhe nade magiyudo gi nikech king'iyo wach research masane giwechoge anyalo wacho ni ndalo mano nyango nitie Maseno nitie pesa mang'eny mane wuok pinje maoko mane biro fund research to pesa ni kobiro to kotima research ni kende nitiere gik moko modonje koro kwa nyalo loko telo mag universities watu brokonyo kabisa nikech ibedo ng'ama forward thinking ming'eni to kanya gi kanya university ni ipuonje yes to hala bende watim tibro yudo ka nitiere yot moro makta pesa serikal ni obira medo maunu godo tayari so telo bende nyaka lokre Yase omed kele chuny Professor Kamokwe noloko Maseno nolokore kama ohala no bedo maber mokalo yaro iliparo fiber optic wachako neno winjo wachne Maseno 2003 gere Maseno ngene mane every course nen with IT fiber optic matinde ka serikal ochako wacho 2008 2009 unene chon Maseno nochako kitu nikech nen forward thinking no paro mbele so research telo mar mbalariany bende nyaka lokre okubeda beda ni koronian VC and DVC oseketa kora rito nyichi neno kata king'io musache mag jo tend mbalariany nyichi neno ka more pinye luo vice chancellor chamo mna $2 to mbalariany ma en godo to kata jok mose gole mamuo winji kata graduate podi tido ka ento miye pesa mang'eny to mano kubedo reflected the management ma university so gigo nyaka ng'i eka brokonyo en collective responsibility university otim mare serikal bende otim mare odogi radical changes nyaka tim e post secondary education to be appointments bukone ko bed ni gen wede ji jomong'e ng'amo qualify oyuti tijno Victor nitie mbalariany mang'eny kidonje sani kata samo wawuoyeni to kidonje reception mbalariany to ni Nairobi ka to kidonje reception to en oganda achiel ma meeting mitimo en oganda achiel gimoro amora mitimo eno gimoro nyaka meeting gitayo gi dhogi to en a public university kata obed na private university koro idwa nyisa ni to ere paro matut madhi wuok kuom jogi nikech gimoro amora ginene rang'iny margi mar gi dhogi gi kaka ginene koro magi gik momineno okelo yomyom e somb mbalariany makoro neno kata mana chumbi ma somb mbalariany ni godo koro dhi rumo nikech gima duong' en ni koro ing'iye kaka ohala the moment magiseng'iyo ohala giweyo research mano ma eco function mar mbalariany tinde onge research madhi mbele mbalariany en ohala gi tenda mbalariany dwa gero building mane tenda mane maduoka to ng'atwa mane man kanyo miyudo kar toni owuok nyaka e log tich mar piny owacho maduong' momiyo gidwa ng'eni to ng'at mane moket kanyo ni paro ndalo mane ywaruok ne ntiere Moi University kane Professor Iro ter kanyo manyalo paro wan gi Interregional Peace Network kanyo wadhi kanyo ma ntiere chenro mane wachako mane Beyond Tribe One Nation mano ochuno mondo wadho wuo gi nyithindo mondo mi ging'e ni kata doko gini entie ka to ma en mbalariany mantiere piny Kenya ni nene gi wang' mar bedo jaluo tineno
lokruok mararia ma professor yiro duogo timo Daystar University koro gi professors mamoko kata gi jotelo mamoko gimiluongo ni competency ni ma wachako godo cha mache gima onge koro ing'iyo gik moko gangolo mar oganda ma kuma ng'ato ae ma ok odewo kata mbalaria ni loso omenda kata ok loso omenda. Erokamano. Nyakurambo jong' weche thoth dwaro marwa maduong' ahinya en siro weche mag somo nikech mano e siro maduong' ma kelo dongruok gi konyruok ne oganda e piny moro amora madongore kaka Kenya marwa ni. Kopogore kod mano nyakurambo jong' jatend piny Kenya Dr. William Ruto osebedo ka timo limbe pinje buora tinende osetimo limbe e pinje 38 prang'wen kendo kwan medore nyoloso ka en Uasin Gishu County kowacho ni oyo jokama an limbe matimo oko an mokwongo ne jambetre mar piny miluongo ni Kenya ni mokwongo tadhi omo ne oganda na konyruok makende. Ma en wach ma bende ji osebedo ka ng'iyo gi wang' mopogore opogore ka opim kod loch ma jatend piny Kenya mane oserito piny kuom higni 10 mano migosi Uhuru Kenyatta kama kaka president ne loso kado koda limbe ma osebedo kotimo e pinje buora. Nimetembea sehemu nyingi China kwa mfano wamesema sasa watatufungulia soko ya chai na soko ya macadamia na soko ya avocado. Nilikuwa kule juzi. Mimi nataka wakulima wajipange. Rozi nyoe inoko. Bende nyoe ne linde. Nina yorgi utumore. Norado China. Anadi Ramogi Macron. Sky team. Tile clearance kara mana yapo do ng'eyo ni jowuoth. Nano ka jo Kenya oketo gimoro ka ni wan gi jowuoth gi tielo gi jowuoth gi fuyo. Office betinde ntie. JKA muloko office. Na neno ka ng'ato put public notice mar State House to wacho ni the occupant of this house is a colonial house. Ngamadu ada ke obi en gigi en hectares adi 750. Koro ngamadu ada poket pesa mondo yud State House. En limbe makelo lal koso kelo ne ber ne oganda jo Kenya. President osewuono osewacho ni en dwaro maduong' en kelo konyruok ne oganda Kenya. Ing'eni VOJ ndalo mane campaigns timore higa mokadho kane wadhi e yiero. Aparo ni Kaka Wanene kane wawacho ni joma ne campaign joma ne chung ne elections no kwaneno ka giketo chata margi mar foreign policy mane wasiko kwa penjere ni to jogi ng'ama bro kawo sirikal policy mane magidhi uso mar Kenya okokuchochu mano ne onge. To kineno ka sirikal mar Kenya kwanza ni odonjo to waneno ka gichako wuoth. To ng'ato nyalo penjo ni mokwongo ni neno kwa wacho wach delegation. Ni iting'o delegation makane ji dhi Egypt, Sharm Sheikh. Ni neno ka Kenya ema nobedo namba 2 e Afrika kalure gi DRC. Mano tero ji mang'eny kabisa kuchocho. Mane wang'e ni ka en climate change to ne wadhi yudo duoko moro mane dhi konyowa Kenya ka. To waneno mana ka en delegation. Koro wasewacho ni nyaka nche William Ruto donje loch osedhi trips 40. Kibaki nobet office higni 10. Kibaki nodhi e safar 33 kuom higni 10. Manyiso nosedhi mokadho nyaka Kibaki e bwo higa achiel kende. To Kibaki nokelo maendeleo maji nyalo wacho nokelo maendeleo nikech Kibaki nodonjo sama ne uchumi mar Kenya ne rach kabisa. Tachiel kuom gik ma notimo kata ka uchumi ne rach nowacho ni okelo free primary education. Masani sirikande ni timang'o wagolo nikech secondary ka gisocho ni ok gifan manyiso ni wadok gima kuma ne wantiere chon. Koro ng'ato nyalo penjo niya buche ma William Ruto sedhiegi nikech ing'eni wacho gania ni ibiro ting'iyo ni MOU mo assign cha ang'o ma Kenya dhi yudo tang'o ma piny magidhie cha be biro timo ang'owa yudo. Wabiro tieko mana gi nyocha bura oyinjo ko wacho kanyo ni nyocha dhi China to no dhi China gima no duogo godo ni no wuoyo gi jo China ni mondo yaw chiro mar avocado mano uro ndiko ndalo cha kano dhi Shanghai Expo Import Expo. Ma achiel kuom gik mane giwinjre ne en avocado achiel ma kendo ne odogo winjre no. Ting'eni ng'ato biro penjo ni China kane gidhi bura mane gidhi. Bura ni iluongo ni Belt and Road Initiative.
en mar President Xi Jinping. No chakre 2013 ka President Xi Jinping donjo. 2015 kano romo gi African countries manen South Africa emanowacho ni Silk Road ni be nyaka koro connect yore manitiere Africa ka nikech project ni en mar Africa, Europe and Asia. Kenya nodhi Belt and Road meeting mokwongo mane nitie Beijing 2017. Uhuru nochako dhi bura mar ariyo mane nitie 2019 kendo Beijing. Mane mar adek. To bura manodhieno ema nonyuolo SGR. Mano wuok makoro nego Luna train. 20 magolo Mombasa to Kisumu. Kendo kodhi mar ariyo to connect koro Nairobi, Naivasha. Koro wang'e ni William Ruto buche manodhieni ne dhi golonwa koro Naivasha, Malaba. Ka koro donjo Uganda. Koro mane bura madino wacho ni kanyo pesa kadino biro go to wacho ni kata ka en loan to waneno ka koro oyawo ne jo Kenya piny mar wuotho. Mar ariyo ni wacho ni no dhi bura mar Maimayo mondo be wane kaka yono iloso nikech apani French mane onego be company mane onego be ni kaw yono okosebedo gi winjruok. Koro mane wacho nang'oa ni ne en bura machielo. Bura mar adek nitie bridge Mombasa. Mano nego bedin be gidhi timang'oa kwayo mondo wayud funding. Koro yudo ka magi te nokwayudo lakini safar to notimang'oa odhi. Koro mane makwong'iyo safar mosetimo 40 gi. To ja Kenya nyalo penjo niya gimomiyo ntiere interchange, gimomiyo piny ka piny bedo gi foreign policy en ni mondo yud kaka otego joge. Sani king'iyo uchumi ma Kenya watimo export moingo imports. Iwinjo. Watimo import moingo export. Manyiso ni wanyiewo watero matin. Trade imbalance. Trade imbalance. Tingeni ginyono wuok kabisa kanye neno interview mane migosi William Ruto timo gi nyako manotimo ne interview Riyadh, Saudi Arabia. Nikech kano wacho ni Africa nigi potential, Africa nigi mineral, Africa nigi human capital, manyiso ni wanyalo tiyo tijwa, to resources be nitiere, to nyakono no penje, ni iwacho ni Africa nigi resources mang'eny magimiyo pinje ma oko, to ang'o momiyo Africa oko develop? Africa oko develop nikech ka ng'ini dhi miyudo gold ni, tikaw gold ni no ro, titero Arab Emirates kuchocho. To gidhi gilose to gikelo ring, gikelo necklace, to gichako giuso ni mana Kenya ka. Manyiso ni mwandu monego beni yudo Kenya ka otimang'oa odhi oko. Koro mane gima onego beni wuodhe ma William Ruto dhie mang'eny gi. Onego nyiswa ni koro anayudo kembe mabiro koro loso minerals wa mayudo ka. Manyiso ni finished products wuok Kenya ka kadhi oko. Kane migosi Moi Kibaki wuok, Kenya emane net exporter to Uganda. Sani tinde wane net importer. Manyiso ni wane matinde koro waomo gik moko Uganda. Manyiso ni trade imbalance ma wantiere godo odhi obedo marach kabisa kama wantie. To sani king'iyo kata uchumi marwa, pesa ma waloso sani kata king'iyo budget kata king'iyo supplementary budget mowuok sani. Pesa manitiere en mochulo go loan. To gi salary. Manyiso ni sani onge maendeleo matimo nade watimo. Lakini gima safar William Ruto gi ogolo maduong' en ni ogolo visa. Manyiso ni Kenya kae ng'ata madwa biro to donja Hawaii emanitiere. Tingeni visa no be nigi income generation. Manyiso ni samidhi keto visa restriction no tiyudo pesa. Samigole no pesa no botimre nade onge. To be sami wacho ni dhi golo visa ne jo Angola. Jo Angola dima biro invest Kenya ka. Ti wacho ni golo visa ne jo Congo Brazzaville, Comoros. Ji adima biro Kenya kae. Kadi wacho na golo visa ne jo Uganda kata Tanzania gini, to winjore nikech ja Kenya nyalo connect biashara gi wuoyo gi gimoro amora. Lakini kako ridhi wacho no Comoros konyo wanade. To visa ni wane mwagole, wanda gol nwago. Mane gima wambe ni wapenjo. Nyoro ni winjo ko wacho kane entiere Congo Brazzaville no wacho ni by the end of this year Kenya bro bet ko golo visa te ne pinje mag Afrika te. Manyiso ni kama Kenya bro bete ng'ata ma wuok e pinje mag Afrika nyalo donjo Kenya.
Donge nyalo bedo gima ber ahinya nikech thothne ka odhi limbe gi bende otemo dhiro agenda mar pinje mag Afrika. Ng'eni koro gima ng'ato nyalo penjo ni ng'eni sani conversation ni wacho ni iga mar 2025 onego be ni Afrika en kaka continent mar Europe achiel. Ting'eni in ng'at achiel ok inyal loko Afrika. Gaddafi noteme. No mote bade. Ng'e jok manoteme. Omiyo mokwongo nego be ni conversation mabedo godo sani ni Afrika wan wawuon. Ang'o ma wasetimo ma wanyalo uso ne jooko mondo ne nang'owa ni Afrika en achiel. Kenya sani kidhi e East Africa region tene hub ma pinje te kabiro to ng'iyo ni ko wadonjo Kenya to wadonjo Uganda wadonjo Tanzania. Koro sani no nego be ni uchumi mar Kenya ber kabisa. Koro mane midhi uso ne jo Africa countries tiwacho negi ni Kenya watimo kama. Koro untu nyalo timo ang'o mondo wamakre kamoro achiel mondo wane nyocha kanchan Paris na neno ka gimbe gitimo demonstration gimbe gidwaro Brexit. Gimbe gidwaro margi. Koro yudo ka pinje ma oko ka wuok to wan to kae to wadwa timo ang'o wadwa riwore. Victor Fred mana gi kama nyara wila kete godo na kiloko Afrika to kiloko Kenya to konyo jo Kenya gang'o. No yiero William Ruto mondo tine jo Kenya. Sami sebedo president jok mane oko tiyone mane oko yiergi koro en president mar piny mangima. Koro aparo ni ne odwa bedo ne machon mondo bed gi siso mar dhi loko pinya mar loko pinje Afrika. Ka pacho ka to nyithindo jopuonj medie pesa e secondary school ma wawacho cha. Jo mbalariany go ma ok dhi sikul. Aparo ni no nego kuongo kaw the first 2 years kata tam ne mokuongo ni. No kuongo olos base mare, oket foundation, oket mise mar gero piny Kenya e msingi makare ma jo Kenya ne olemo mar tende. Koro kisetieko kiwuok idhi gero Kalibamba. To ok idhi idwar mar gero piny Afrika te mangima ka gimitimo Kenya kayonge. To Victor, gimachielo ma mondo be nyaka ing'e ni William Ruto chalo gi nyaroya. To nyaroya samonyuol tuchiyo gokinyi to yudo ka min mare goni mo owuok kanyo. En gi ilo mineno kochikore i dala mine ka nyaroya pod chikre i dala matin moluorre ma mineno ka odirore mondi nikech odhie ni to onyuol adiera ne piny mamwalo ka koro pod nyaka oluorre mondi. Koro nyaka understand kir nikech king'iyo kata mana joma oluore gi bende ni neno ka kithni mana ka kineno kithni gi neno ka giringo loka giduogo gidhi kama ma be king'iyo kata ministers mag-gi to pod ok oyiene gin ministers adier pod gipenjore to kare gini en adier emo mineno gidirore ngum gi gik mamoko gitimore. Koro nyaka ikwongi understand kir. Koro aparo ni bang' ka nyaroya chako seromo dende maber moseywa chak koro gika mineno ka koro ochako yweyo mos kanye maparo ni koro samoro biro kawe thuolo moro mabet lach mondo mi chakrom mondo chakrom dende. Koro gisani kata mano uru bende ka nodonje telo bende nokithni mana kaka ineno William kithni. En bende kata mana weche manene no wuok e dhoge e tende mokwongo no duogo bedo machua bang'e ma koro ineno koro ne en gi title mar wuon piny bang'e. To uru bende ka nochako nokithni mana ka nyaroya kama. Koro aparo ni en samoro gima ncha ne ng'ato ok ong'eyo na adier gini dhi biro dala to gini obiro dala koro yudo gini gima duong' manyaka koro ging'e ni to limbe gi te ang'o ma jo piny yudi ang'o ma jo Kenya yude. Nikech Victor mana kaka nyarawila wache king'iyo wuoth president ok en wuotha jok mateno bathe nikech king'iyo chien kacha to ncha ne ng'iyo kiteno bathe madhano wuok nyaka jogwengi te wuok obiro dwa idho ndege nikech ker dhi oko. Magi gin gik mowacho king'iyo kata kinde mane odhi Israel kucho to kata mana nyarawila biro nyisi ka en king'iyo the entourage mar president gi jok madhi kode nitiere jok madhi manyaka gimodhi timo kuno onge embo dhi adhiya to jogi sama gidhi gininde otende ma gininde ok gin otende atenda gin otende mapek gin otende mabiro manengo gi pek. Koro iyudo ka pek ni emomiyo gi rieko mar weche mag diplomacy gi nobiro gi gimoro ni ambassadors jombetre
ntiere tije moko kata deals moko ma jambete oromo sign gi kama intiere. Mae momiyo piny Kenya bedo gi jambete. To nyoro ni winjo kowacho ni enie jambete maduong' mar Kenya. Mama na adier en jambete. Lakini donge ntiere tije moko masa moro jambete mar Kenya e piny China kata Saudi Arabia kuno oromo loso koro machune masa moro yudo ka koro kata jotend pinje bende obirie, jotend pinje mamoko kaka mancha ne nie China cha ne oken kende. Mae momi ibiro do ka jatend piny Tanzania thoth limbe ahinya kata mag Afrika gi ok odhiye. Kata kani neno mane ntiere manyo owuokie nen Kongo kusokanye Brazzaville, ibiro yudo kama Mama Samia Suluhu ok dhiye gigyo. To kata mana ker gi mana osenindo Magufuli no en ok odhiye gigi nekech no kata mana unga no kodhiye. Yes, no kodhiye nekech okungu penjo nto kendo ido ki delegation mari nyayudo ka samoro kata mana ji adek kende emodhiye. To maro mido ka gweng' mangima oting'ore dhiye ni nekech gigi gin gi pek magi kelo ne piny. Koro ikungi ng'iyo ni mana kaka en owuon nowacho to bende wawacho ne ka pile ayudo kaka rowinjo gini ni ka ok ochuni to kitime ang'o no losie mowacho ni ji temo soka nadwa wuothe ahinya to Uhuru bende king'iyo Uhuru bende nitie ndalo mane wuotho Uhuru nosiko mamalo ka ma jo Kenya nonyise ni koro wuodhi ni en a flying president. Koro yudo ka kit rwakruok mora mora kit wuoche mora mora mane Uhuru ni godo higa motelo higa ariyo motelo ido ka gigo te William nodhi odonjie gigi. Mae momiyo ndalo moko Nyarayula gini nodhi owacho nang'o ki mark box mora mora gimane Uhuru timo the first 1 year tido ka gigo te William osetik gi te kendo donjo kode. Erokamano. Jay Bonya ng'eni weche mag diplomasia go hala gin weche mochuno kabisa kendo ma en pawi isebedo kinono kendo luwo office mar controller mar budget auditor general nyosego no figures pesa ma osetigo e limbe ma oko gi ma Kenya ka pesa ma wiyo yugo no kabisa bente ber mo oseyudo un bero dwa neno nango ok bi immediate un bero dwa neno nango donge president wacho ni kodhi to dhi omo konyruok to koro kurit konyruok Jo Kenya hore uru konyruok bro mna biro kaponi nitie but wangoni wapenjie penjo vyoja ingeni samoro kidak e ot to kiwuok koro ktani dhi dala e weekend sama in dala no bendi chiewo saa 10 ka kichiewo Nairobi ka to kata ka koro limbe oteri ni koro idhi weche mag tich Kisumu donge yudo kifuong'ori awinjo ka fuong'ora ok mane ma William nikech Kenya ka odiye othung koro sama wuok no te ko fuong'ore onya donje WhatsApp ne ong'iye onya donje Instagram ne ong'iye owinjo na ang'a kendo matimore nikech sama en e piny Kenya ka to diye Kenya tek ji dwaro gik mang'eny kuo koro sama wuok no te ko fuong'ore matin oyudo wiye moro ko yudo wiye adira makende en ni jatend piny Kenya timo gik mopogore gi manowacho nikech king'iyo mna wige 3-4 mokalo ne gigolo policy manyien mar wuoth ma target governors to target jotend migepe to gi jodito duto mag sirikal aber ka en mo lead gi example mowacho ni kata an bende uneno ka uduoko wuodhe na piny kuma wane gi ambassador dhiye Uhuru Kenyatta nochopo kuma koro conferences nokodhi notimo gi virtually nikech conferences gi duto tinde nigi options mag virtual to kata bed mna ni limbe negi odhi to dhi kelo konyruok mbele ka okongis picha maber ne ja Kenya ma piny odiyo au berie ko bedo ng'ama understand gima timore Kenya ka sani to koni oyo ma eto kadhi wan gi jambetre kuro jambetre no bro timo ang'owa bro representa to kochuno nyaka bedie to karamia uruzum monda bedie mane kanyiso kit telo maber tadira makende ni ng'eny wuodhegi an kipenja nikech ng'eni chon ni konwaga ni jatend piny Kenya brodhi tinde to mna maling ema koni ni to jatend piny no wuok kata picha ok go ng'isi ni samoro en bendo ng'eni wuodhe negi koro dwa betie mang'eny ahinya koro chalo ng'ama lidho kadhi to an kipenja to gigi odware mna fuong'ruok nikech Kenya kato diya penjo ng'eny
jo Kenya mano chiko gik mang'eny singo mano keto mang'eny pok ochopo koro kowuok odhi Saudi Arabia to chiewe saa 2 kowuok odhi Congo Brazzaville to chiewe saa 3 oyude fungo to nyiso Usama Bura dhi mbele mondo kikupenje ni tang'adhi mbele en dhano nyako gone dende kama no dhi uso waniti ng'eni ng'ato nowacho ni gima nomiyo ne slave trade nitiere joma ne nitiere loch chon nok dwar loso tije ne jopiny koro ne gimanyo ga tije oko sani ni winjo kano duogo mowacho mabe ni no dhi Saudi Arabia ma jogo dwaro jok matiyo negi 350,000 to kane pok odhi to nowacho ni jogo dwaro nus milion mondo dhi otikuro koro ing'eni wan wang'iyo export mar ji to kwang'e ni to maisha gidhi bedo nade kocha nikech kocha chamo osebedo gi issues mag jo waisana samoro ng'iyo diaspora remittances ero kama nya kwa mgajwang omia paro president bilo ni Lazarus Chakwera kandalo moko kambi moro mar BBC okete tago malando kane piny Ingereza nya kwa mgajwang wan gi wendo kiny koro weche jodala waloso mos ka kamano nya kwa mgajwang MCS osebedo gi ting mapek mokalo nya kwa mgajwang ka gisebedo ka gine wang dongruok e counties mopogore ka governors mekotiyo manda ka chiel kende sine je ibonyo be gisetimo tijni maber tije adek momegi katiba onge pok gitimo en denyo king'iyo pupni gi tungni kuonde mang'eny wachak gi county na Masiaya king'iyo county Masiaya juma mokalo nyewa winjo ni nitie paro moko madwa bire to gitamore nok gin to malingling to wacho ni nyogi dio governor kamoro adira makende gidwa mna ni governor bende odwokie lwedo kuonde mamoko bank nyaka tuji bank nyaka tuji so oken ni nitiere gino ma county executives ka especially kaka Masiaya osetimo marach en denyo adira makende MCAs no ng'iyo ni governors machon king'iyo Siaya Migori to kod Homa Bay no keto gi kama ka gidwaro gimoro amora to ne gitimo ang'o ne yot mbekni moko gore nyaka ni nitie moko mano mi allowance per month man nitie ni omi MCAs eluf praberio ni mok tok msachgi mago mbekni magore adiera mar gipokwa yango koro ineno kama nodonjo sani makoro Siaya gi Migori gi Homa Bay bende koro chal ka gima gidwano kete system mondo nitiere midwoke lwedo to kikelo budget to wakalo mokwa penjo kidwan wathich ni CC mari to wathicho mokwa penjo koro nitiere arrangements moko mano sebedie masani poko neno emo mineno kapupo wan gi new normal magindiko ni mane kaka wadak governor nyaka miwa gik maendeleo marwa iwacho ni world development to world development no dhano siep gi chunye king'iyo Homa Bay kenda bro chiwo example achiwo ga pele king'iyo kaka MCAs ma Homa Bay tiyo gi governor wanga en ni giketo dwach jopiny mbele mok dwachgi emo miyudo ka pile ng'enyne wawacho gigo ma county assembly ma Homa Bay okadhe gin ng'eny gi okapare ka wagoga report mar gin ne gidhi liel ne gitimo ang'o ne en ga weche assembly so bende gilure gi kaka governor no chako tich kodgi kane governor chako tich kodgi ma gitiyo machiegni ahinya mok penjgi penjo ok ging'i kaka role gi enang'o tiyudo ka sani koro gibro bedo mayot mar nyoro governor nikech nitie siri mang'eny ma ging'eyo mar governor erokamano ogweno wan kama tek ahinya magi joma ochung' e lo jopiny gine wang' jopiny e piny luoka bang' yiero mokalo ji nowacho ni geno koro dong' e county kende geni po nitiere dot MCAs Victor hii penjo ni to bende MCAs osetimo role mar gima noyiere ni mondo megitim to king'iyo katiba wacho ni MCAs nigi functions ariyo madongo one en oversight mar county government mar ariyo en legislation ariyo gi kende kipenjori nto bende gisetimo koro weri gi mamoko mag benchmarking representation election mag speaker ginego ng'ini to bende legislations quality mag legislations ma jogi kelo ki penjiri kata county achiel mosetimo quality legislations magi kelo makonyo jopiny japiny owuon mawinjo wabiro duoki ni thothgi gi nambaka
ntiere MCS mathoth gi bende ok ong'eyo kata mana the real functions. To mae ndalo moko biro duoko wa mbaka moro ni chieng' moro no wabuang'in to ere kaka wayudo MCS gi kopogore gi elections kende. Nikech yudo ka sama ji dhi yiero ntiere tenruok. Ma samoro ng'ato kotenore komachielo kata otenore gi governor to ng'eyo ni en line up mar governor. Mi bi yiere konge line up mar governor to gik makama gitimore. Mar ariyo iduoge wach mar oversight. Ibiro ng'inte oversight ka king'iyo lipode mag mibadhi mawuok. Nikech oversight ka onego bed ni ging'iyo ntiere kit telo makare, telo moluwore gi chike magipuodhe county assembly to bende gi katiba mar Kenya. Mae yardstick kata rapim ariyo minyalo pimo godo ni to MCS gi bende tiyo. Bedo ni ntiere ywaruok e kind MCS gi governor ok en gima rach. Mano en gima ber nikech samoro bende ka giwinjore ahinya ma bende gik moko yom tinyalo penjori samoro dipo ni ntiere ka kosogi ofuku mok ginyal penjo. Mak mana ni ywaruok ni onego bed ywaruok mantiere loja piny. Ok MCA ni ok yware nikech odwaro mare iye. Onego bed no yware gi governor kodwaro ne japiny mondo yudi mok ni ntiere gimoro ma governor otamore kete ofuku mabiro ne. Bendo so japiny e ofuku mondo mi odhi omany ratiro mar jopiny mar ng'iyo ni projects gibiro mag ndara milaro gi to ok ni ndara ming'iyo ni to ere kaka tendering mare otimore gi ng'ama dhi lose to ng'ini ndara manyalo golo chiemo nyalo golo produce mawuok mondo mi mwandu ma jopiny nigodo manyalo nyayo ohala. Erokamano. Roslyn. Ing'eni BOJ ka wach mar MCS gi iwacho ni gilokre gimiluongo ni lynch mob. Naneno nyoro ka ne ntiere conversation mane dhi mbele mar Okiya Omtata kiwacho no dhi e court wacho ni threshold mar impeachment mar governor gi CCs nyaka ng'ito. Na winjo ka ng'ato penje niya to County Governments Act mano kelo procedure mar golo governors dong notime Senate dong notime Parliament ang'o momiyo ko sponsor amendment mondo oket ang'o threshold mani malo. Gima sani timre counties makata ni neno ndalo moko ntie governors mane kata senator ndiko ne IG mondo dhi omaki magiringo gidhi e court kagiwacho ni senate okonego beni summon gi e Sipike. Gimomineno ka governors iluongo pile e Senate en nikech county assembly monego beni timo primary oversight ok tim. Koro yudo ka Senate matimo secondary oversight ema timo. Okapa ni kamo wabete ni ntie ng'ama nyalo wacho ni ntiere county assembly mano summon governor over management mar county ma either gino bedo recorded ka governor field questions mag MCAs kata ni governor timang'oa otamre. Sama governor biro ga assembly en samo biro defend ko bedo impeached. Kata state of the nation. Kata state of the nation address. Yes. Koro kanye monego beni ki MCS chako go mokwongo. Rosi dongi paro ka challenge no bedo kane gipimo gi Uhuru Kenyatta ndalo machon. Kane giwacho ni be Uhuru Kenyatta osebedo ga summon koso en gi members of the executive meke mabedo summon mabiro duoko penjo on his behalf. Governors on the flip side bende wacho ni gin gi CECs apar. Koro jawota luonguru jawota ne moduoko penjo e lawyer. But ingeni gima timre niya mana ingeni kai be ntiere kaka checking mokongo ni roles ma chiko miyo president gi deputy president to ngi roles ma chiko miyo governor gi deputy governor gi cabinet mare. Governor e chief executive officer emomineno ka ja finance nitiere ga kaka kimake to governor betingre kanyo nyaka make. Koro miyo ka nitiere penjo mag counties nikech ingeni magi gin devolve units ok gin e level achiel gi sirikal maduong'. Koro nitiere kaka ka penjo nitiere MCS gi onego beniti mang'o penjo governors. Kane MCS obiro mwacho ni ok ginyal penjo governors questions nikech pesa executive pesa bire county executive. Senators no the more amend the law masani counties yudo pesa gi mopogore gi mar executive. Emomineno kata audit report yudo ka mar assembly obiro mar national executive obiro. Koro pesa ok diwache ni ya shida ka
en mana gima sini owacho ni akech idwa dhi beyond that mondo yud favors mag governor makoro ka ntiere corruption tidhi nyise ni a report ni ok dhi biro ne kaka inenowa ni wane benchmarking moro wa benchmark international ntie sani MCAs muketo suitcase e airport so piny makama to kawo to chako dhi e piny machielo kaka en close gi governor. Erokamano sa jomadongo sa nokodwa nikech ng'ini thoth ne giwacho ni yiero campaigns nigi en pesa en ting' mar pesa ma gitiyogo koro en kinde mar duoko kama ne giole pesa sama ni chung' ng'eni wacho ni tich ka tich kidhiye to nyaka ji panga kani wacho ni dhir jopiny ni dhi tiyo ne jopiny ng'eni wacho ga ni election en servant leadership sami dhi kanyo kidhi ni en ohala makisedonjo titimo ang'owa i-recover pesani. Erokamano Mbakoromo ikore kanya kwa Mgajwang Jeibonyo wach mari mogik mondo wachiw thuolo ne Mbakoro maneno ka osehadho saa ka kwayo hawe maber podi na nyithindo matimo penj to gikwayo jonyuol mondo ketnegi e lwasi makare sama gitimo penj kamano. Erokamano. Ambe mana ne nyithindo matimo penj Nyasaye oritgi kendo gitim penj maber kawaido kan kech sani miyudo ka kantie gik mabiro mang'eny moko ni osiptal moko ang'o motimo but waumo gi lwet Nyasaye ni gibro timo penj maber. Mar ariyo wan gi wendo maduong' mabiro aseneno ka wase wacho gik mang'eny awinjo kiluongo ni Kingi Chali mar adek ajo kacho ni en Kingi Chali mar jo UK ok mar jo Kenya kore ni wendo maduong' mabiro wane mana kaka waborwake. Erokamano. Pane jwetega osetieko kuma kwayo hawi maber ne nyithindo matimo penj kendo wang'i wakwayo jonyuol gi gima opogore ni en thuolo nyithindo gin nyithi wate samoro nyadoro ka nitie nyathi moro man gi challenge moro kata kama oaye samoro yudo kata kaka onyalo yudo gimoro mobilie kodogi e penj nyalo bedo matek koro obed responsibility wa duto to mogik Victor uma gi pesa nyalo teri kama kiti ok nyali yie betie uma gi pesa nyalo teri malo e mesa kama joditi obete to kiti ema biro mi bedo kanyo kati dok piny atieko ndo wacho ni akili kichwani kara jamo bebe ng'e Kiswahili jokama gitemo erokamano nyakoro Mgajwang mane mokelo e giko mar chenro makawuono ma Kaka Wanene kaka jowete osewacho en mana kwayo hawi maber ahinya ne jopuonje te matimo penj margi kaachiel kod kwayo oganda duto ni keturu lwasi maber mar jopuonje timo penj margi ni mar ma en okang' machielo ma bende bro loko kit ngimagi kata ngimagi mamoko ma bende biro nyime kanyo. Wiki kwil ni Ramogi TV kawuono wantie kod reporters mekwa ma bende wakuoro e kor gwenge mar temo ni menyo ni to chenro mar penj kawuono timore nade kata kidhi chula mar Ngiti Takawiri gini kaachiel kod Baringo bende kama bende weche osebedo ka nitiere putu wabro bedo ka wamenyo ni to penj no chakore nade okinyi makawuono nyaka rum penjo. Riti makawuono nyinga Victor Tino Juma. Kaka Wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai.